Kuom jogo ma pidho yien ka intiere gwengego mantiere kod nam, pidha gimoro amora mantiere kacha machalo yien mondo mi ber alwora kendo nam kik duon kata oro mane bathi kanyo bende kik duon. Wadhi ane kaunti ma Homa Bay. Jodak e gweng' ma Koredo mane kar chung' burano ma Karachuonyo ni kod luoro ni tuoche ma ikelo kod pi ma uchido nyalo muoche gweng'no. Kaluwore gi midhiero mar nok mar pi maler ma bende koro osekwako gweng' ma kamano mangima. Kaka jafwambo mar kaunti ma Homa Bay lero Ali Abich, jopinygo sani wuotho kilomita moingo 8 ka gitiyo kod punde e lawo pi e nam Lolwe. Riyo mar pi sani okwako gweng' ma Koredo e kar chund bura ma Karachuonyo kaluwore gi chieng' makech ma sani koro rieny kendo chuno jopiny mondo law pi ka giwuotho moingo kilomita 8 ka gidhi umo pi e nam Lolwe ma bende ochido kendo ok ber gi ngima oganda. Jopinygo wacho ni ne gineno pi maler e gweng'no moingo higni 30 mokalo ka sani gin gi chandruok maduong' mar pi maler ma ginyalo tiyogo e miechgi. 90s ne wan ga gi pi. Pigni nokel gi former MP Okiki Amae. Koro nyawacho ni pi ma Karachuonyo ka en pi machalo man gi kuong'. Osetema ni imiyowa pi, iwanwa pi. Mjumbe moro amora mobiro madwa chung'. Kochung' to wachna nadhi kelonu pi maler to tamre nyaka kawuono. Mar ariyo wan gi tangi malo mane jo World Givers Wings no omiyowa malo ka bunde malo kuchocho. To pipe mane ni kae kane iloso ni yawo barabara ni tinga no ogologi. Punde ma gin achiel kuom le ma gipidho e miechgi oyudo tich kendo gimondo kodgi sa 10 kogwen okinyi kokinyi ka gidhi lawo pi e nam ka jopiny maonge gi punde miechgi to chuno mondo nyiew pi nam e nengo mani malo kuom jo apiko ma sani koro go ohand pi. Nikech onge pi moywa e kor gweng' koro chuno manya ji nyaka bi ma gi punda koro ka ginyalo yudo pi. Koro ng'en gi joma be ama boyo jok moko ae tie got gi malo kocha. Koro ng'eni ting'o pi walking distance en distance moro mabor. Pi ne ngima dhano to ka orach nam ka to kakwa modh tamo ma koth bolal sani mo kakwa nyalo yudo pi mo nyalo modho onge. Mine kod nyithindo matindo manyiri e gweng'no ywago chandruok ma gineno e wi onge mar pi kendo gin kod luoro ni tuoche ma ikelo kod pige mochido nyalo muoche e gweng'no. Koro kaka wanyalo yudo pi onge kuba achiel wanyalo ng'iewo 50. Watiyo gi pi mabati to sani onge. Koro sani chuno ni watiyo gi pi nam. Pi nam no ka samoro onge yath to kimodhe kamano to inyadiewo. Nitie joma got kitambo gi wuoth nyaka ka yudo ka giseol. Koro gima dwa gombo ni sirikal otimno gikunynwa pi seche ma wanya yudo samoro kokale pigni. Koro dwaro mondo mi sirikal okelnwa yedhe ma ikete pi kaka water guardian. Jalup ruoth ma Koredo wacho ni ngima mine kaachiel kod nyithindo matindo manyiri ok ni maber e gweng'no ka okwayo migepe mag piny owacho kod jotelo makono mondo oyie oresgi. Omiya akwayo sirikal mawinjo ywakwa ni ka giyie to gikelnwa pi machiegni ma ginyalo ywayo kor gwengewa mondo minewa matindo mawuok gotieno ma samoro ngimagi bende bedo atari nikech ginyalo romo gi gimoro amora manyalo affect ngimagi mondo obed kare. Nikech mano bende kata kotiene kata ka yo magiluwo ka gidhi omo pi nam. Yono sani rach ma kata punde ma gitiyogo ka gidhi omo pi gotieno pundego moko tur kendo moko tho nikech yo marach. Ali Abich, Ramogi TV.